Kagi kacha nyinga Milton Ochieng. Bisobe ma kanisa mar Anglican koro kwayo rowere mag Gen Z mondo mi sirkal thuolo mondo ketie tim dwachgi, ka giwacho ni gin kaka kanisa gibiro medo ka ginono kaka sirkal keto tim dwach rowere, kendo gibiro chwalo lipot ewi okenge ma sirkal osekete tim. Ka giloso kod ute mag fwambo e kanisa mar All Saints Cathedral, bishobego kotelnegi kod Archbishop Jackson Ole Sapit omiyo sirkal thuolo ma juma achiel mondo many lai ma chopo dwaro mag rowere, lai monego bed ni keto e lela ne jopiny, ka koro gikwayo rowere mondo hore kendo chung ng'anyo. Bishobego bende okwedo wach mar obila tiyo kod teko mang'eny e kinde keyo jong'anyo, ka giwacho ni obila osebedo ka ndhiyo kendo lal gi jopiny, kaachiel bende gi nek moko magalagala, ka koro gidwaro mondo mak kendo tere do jotend obila magolo chik obila mondo neki. Government time to attend to the raft of demands, some of which the President has begun to address, including firing most of his cabinet secretaries, signing of the IEBC Amendment Bill 2024 into law, and the resignation of the Inspector General of Police, among others. Rawere wa miyo sirkal wika chiel tenene kochopo juma manyien, wadwaro ni gibi ginyiso mpango ma gibiro loso go gik moko duto ma rowere gi osekwayo mondo losi. Wika chiel momi sirkal mondo ne ni gigo duto otim kare. Bende wakwayo ni polise duto nyaka ging'e ni mokwongo gin nyithindwa, mokwongo gin owetewa, to gin nyiminewa. Kik gikaw oda mok owinjore ma tijgi en nego ji, tijgi en ahinyo jogo mawuotho maonge makosa motimo. Kaluwore gi chike matayo obila e pacho ka, the National Police Service Commission ogolo nyinge ji mowal ne lemo mar bedo jalup ogai mar obila. Joma nowal ne gin ji 21 e lemo mar jalup ogai mar obila mochung' ne Kenya Police Service kod 13 ne Administration Police Service. Kuom kwan gi eki, ji 4 mamanyo lemo e Kenya Police Service biro chopo mondo da dhogi e mbele National Police Service Committee. Gin George Odero Seda mawuok e kaunti ma Homa Bay, Eliud Kipkoech Lagat mawuok Uasin Gishu, to gi Tom Mboya Odero mawuok Homa Bay, gi Dr. Vincent Kinas Makoha mawuok Bungoma. Ne lemo mar Administration Police, jomochopo e mbele komitino gin Gilbert Masengeli mar Bungoma, Margaret Nyambura mar Kirinyaga, to gi James Mukuha Kamau mar Kiambu kod Dr. Masud Mwinyi mar Kwale. Jopiny ikwayo mondo mi ochwal nonro moramora ma gin godo ewi joma gineno ni ok owinjore gi lemogo, ka gioro ne jakom Commission mar National Police Service. Apisi mar Ombudsman okwedo monj kod sand ne jofwamb weche mosebedo ka nenore e kinde mokalo. Jakom mar Ombudsman Florence Kajuju mane loso e kaunti ma Meru e kinde manodhi e apisi mar Ombudsman e kauntino olero ni en gima lit ahinya ka jofwambo imonjo obila kinde ka kinde ka ginie tijegi. Olero bende ni tim makamano en ataro mar chike ma pacho ka, kanosir ote mare gi maneja maduol matayo weche mag fwambo Media Council of Kenya bade ma Masawa kod Ugwe ma Kenya Jackson Karanja. We're asking government, honestly, when journalists are covering the protests, they are geared, they have their own gear that identifies the journalists to the police officers. So we don't see why there's confrontation. We don't see why this lady in Nakuru was shot, because you could see clearly that she was wearing the media uniform. So we're asking government to be able to ensure Kenyans have a peaceful protests if they must continue, and also allow that climate where all of us can exercise our freedom, our right to speak, and our right to demonstrate. The Constitution clearly stipulates that the media and members of the fourth estate should be allowed to serve without intimidation, harassment, or even injury.
It is thus very disheartening when we have instances where journalists are being attacked in the line of duty. As an institution, we are reaching out and calling upon IPOA to make deliberate efforts to address these unwarranted harassment and attacks on members of the fourth estate. Ramogi sasa kochakore sani wabroteri achiel kachiel nyaka kar jot mar jatend piny State House ma Nairobi, kama wageno winjo twak makende mar jatend piny William Ruto modhi twak kodwa achiel kachiel kowuok e State House ma Nairobi bang' thuolo machuok. Wabroteri e State House ma Nairobi bang' thuolo machuok kama wageno yudo achiel kachiel twak mar jatend piny William Ruto. Kawadhi nyime en ni kwan mag Jo-Kenya medore pile ka pile. Kaluwore gi sirkal, nyithindo maromo milion 1 inyuolo higa ka higa, ka nyaka sani kwan Jo-Kenya duto romo milion 55. Sirkal koro chiwo siem ni kwan ni nyalo idho kendo dhi malo moingo gigo mochuno mitiyo godo e pacho ka kapo ni ji ok odonje chenro mag komo nyuol. Na saa hii kiwango cha kizazi kimeongezeka kwa sababu ya ubora wa sehemu zetu za matibabu. Hata pia lishe yetu pia imekuwa bora. Maeneo yetu ambayo tunaishi pia yamekuwa bora. We are saying that by the year 2045 we'll be about 70.7, slightly above 70 million people, which is a concern for all of us. Yeah. It should be a concern for all of us. And what we are requesting is that we can't force people to control their families, but you're only providing information and telling them it's good to have the number you want, but have a quality number. People whom you can take care of, provide for them in terms of health, in terms of education, and other social amenities. So it is a concern. You realize that land to us as Kalenjins is so dear, and therefore I would want to have my portion. And since we inherit issues of land from our parents, and therefore meaning there's a lot of subdivision. When you subdivide land so much, it becomes uneconomical to produce the food that we want. Yet this is a food basket of this country. Ji auchiel kamoting'o jayuecho e jela Eric Mutai okwedo ketho modonjnegi godo weche mag mibadhi. Ji auchiel go nodonjnegi kaachiel kod kembe mane gitimo godo keth mar uso gik ma onge ne sirkal. Ne gintiere nyim jayal bura kendo jamin bura ne ok opingo weyo ji auchiel go eko gi rambun. Kata kamano ne gisingo machiwo chik mar mako jogo mane ok ochopo e doho kawuono. Okinde bende nokwayo mondo omi achije go eko ng'eto mang'won kendo ma ok mager. Corruption and Economic Terms Rights Act number 3 of 2003. Particulars are that between 1st July 2014 and 29th of March 2018 in Nairobi City County within the Republic of Kenya, being the Deputy Commissioner General of Prisons, Assistant Director, State Department for Correctional Services. Mageto Omari Mazwedi, is it true or not true? Sara Kemunto. Jokanyo e sekta mar ohala mar wuoth obwogo mar bago ng'anyo ka dipo ni piny owacho ok ogolo oko osuru mane omed e mo mar nyamburko mong'ere kaka fuel levy. E romo mane gibago gi jofwambo, jokanyo go ogolo okenge 5 ma gidwaro ni piny owacho mondo otim, kama oting'o mano mar meto mar osuru mar fuel levy, lokruok e sekta mar wuoth, chako okenge mar tieko mibadhi e sekta mar wuoth kod keto lokruok e duol mochung'ne arita makare apaya NTSA. Gimiyo piny owacho ndalo 7 mar winjo ywakgi kendo gibwogo mar bago ng'anyo ka piny owacho ok owinjo ywak margi no. Sirikal okelo kiling' e weche mag mafuta. Mana kamano gie thuolo ni abiro chuno ni mondo wadhi kachiel nyaka kar jot mar piny owacho kama bende jatend piny dhi golo twak mare. Achiel kachiel nyaka State House Nairobi. Kenya's credentials as a democratic nation have been severely tested. During this time, the country has engaged in a difficult public conversation, providing an opportunity to reflect deeply on the relationship between fundamental rights and democratic freedoms, our collective aspirations for prosperity, and efforts to secure opportunities for all,
and the imperative to advance national sovereignty and the security of the state. In this discourse, the people of Kenya have expressed their views on governance, development, economic management, national finances, and many other aspects of our nationhood. It is of utmost importance that the government takes measures to affirm our commitment to actualizing the people's aspirations, assure citizens that the state exists to serve them efficiently and with integrity, and to signal to all that our national values and principles of governance are the foundation of our national dispensation. The issues that have come to the fore requiring expeditious attention as matters of urgent priority include an accelerated program to significantly increase our food production and agricultural sector development, in addition to the interventions that we already have, so as to reduce the cost of living and enhance food security in our country. And together with it, to provide requisite raw materials for our our value addition, our manufacturing, and our industrialization agenda. The need to expand existing job creation opportunities and programs, and to create new interventions to address unemployment in order to absorb thousands of unemployed young people and provide them with gainful employment opportunities. The necessity of a public conversation on innovative, prudent, transparent, and accountable use of public resources, along with people-friendly mechanisms for domestic resource mobilization and reducing public expenditure in a manner to make sure that we live within our means. Number 4, the imperative of addressing the significant challenge of public debt by establishing and implementing very clear mechanisms to reduce public borrowing and insulate the country from risks associated with debt accumulation, including prudent financial management to avoid debt distress. The importance of constituting a more inclusive government that unlocks the potential of citizens from all sectors to drive our national transformation and our unity. I gave the nation my undertaking to reflect at length on these issues that have been brought into sharp focus by the people of Kenya. I also promised to consult widely on the way forward, and I also promised to craft a broad-based government that would harness the enormous potential in our country to turbocharge our economic transformation and to provide for inclusive growth. While the events of the past 1 month have caused tremendous anxiety, concern, and uncertainty, the crisis has presented us with a greater opportunity as a nation to craft a broad-based and inclusive citizen coalition for national transformation and progress, made up of all Kenyans from all walks of life. It cannot be denied that our nation has been in a crisis caused by multiple and complex factors. Neither can we turn away from recognizing that the opportunity before us is greater than the crisis. Together, we have a chance
to take our country where we all want it to be and make our nation, the Kenya we want, a great nation. For these reasons, I have consulted extensively on one, the need to enhance, broaden, and deepen the national economic turnaround plan set out in the bottom-up economic transformation agenda to incorporate a wider range of ideas, programs, and interventions that will facilitate job creation, robust debt management, enhanced transparency and accountability in the use of public resources, and enhance domestic resource mobilization and optimize public expenditure in a manner that gives all of us a chance to live within our means. Consequently, I have started the process of forming a new broad-based cabinet to assist in driving the urgently needed and irreversible transformation of our country. I nominate the following first batch of 11 individuals for consideration and approval by the National Assembly for appointment as Cabinet Secretaries and Attorney General. Ministry of Interior and National Administration, Professor Kithure Kindiki. Ministry of Health, Dr. Deborah Mulongo Baraza. Ministry of Lands, Public Works, Housing, and Urban Development, Alice Wahome. Ministry of Education, Julius Migosi Ogamba. Ministry of Defense, Aden Bare Duale. Ministry of Agriculture and Livestock Development, Dr. Andrew Muhia Karanja. Ministry of Environment, Climate Change and Forestry, Roslinda Soipan Tuya. Ministry of Water, Sanitation and Irrigation, Eric Muridhi Muga. Ministry of Roads and Transport, Davis Chircher. Ministry of Information, Communication and Digital Economy, Dr. Margaret Nyambura Ndumu. Attorney General, Rebecca Miano. I am continuing to undertake consultations across the political divide on the balance of cabinet that I will appoint shortly. The consultations are at an advanced stage, and internal processes in various sectors are underway to facilitate my appointment of the balance of this cabinet. Additionally, I will be issuing next week a clear roadmap on the assignment that the new cabinet is going to have, with clear timelines and deliverables for us to harness the tremendous potential that exists in our nation and drive our country to greatness. Thank you very much, and God bless you. Manakamano, mano jatend piny William Ruto kane ochiwo twak makende achiel kachiel kowuok e State House ma Nairobi. Jatend piny William Ruto owacho ni oseyiero moko kuom jogo mibiro chwalo nyingi e od bura mondo mi opuodhi gi jood bura kaka jotend migepe ma bende biro tiyo e pachoka.
Jatend piny owacho motelo ne mano ni kaluwore gi weche mosebede pacho ka, osetudore kendo osekawo paro, osesumo paro kuom jolony gi sectors duto ma pacho ka, momiyo koro chope nyinge ma koro yierogi mondo bi ota bad migepe mopogore opogore. Mokwongo migawo mochung' weche mag arita, Profesa kata Ngire Kithure Kindiki, ma bende manche ne en jatend migawo mochung' weche mag arita, ochako chwal nyinge od bura mondo bi ong'i ane konyalo dhi nyime bedo jatend migawo mar arita. Lemo mar migawo mar thieth ma ende nomaki gi Susan Nakumisha koro mi Debra Mulongo. Debra Mulongo ema kapo ni od bura biro puodho to biro bedo jatend migawo mar thieth manyien. Migawo mochung' weche mag lope omi Alice Wahome, kaeto migawo mar weche mag somo omi Julius Migosi. Julius Migosi, mano migawo mande nomaki gi Migosi Machogu. Kaeto Aden Duale odong' e lemo mare kaka jatend migawo mar lweny, mano kapo ni od bura biro dayo dhogi mopuodhogi. Chenro kata migawo mochung' weche mag pur omi kacha Andrew Karanja. Andrew Karanja emomi lemo mar bedo jatend migawo mar pur, kaeto bad migawo mochung' kata migawo mochung' weche mag alwora kata environment pod omi Roslinda Tuya. Migawo mochung' weche mag pi omi Eric Mureithi, kaeto migawo mochung' weche mag apaya omi kanyo Davis Chirchir. Inyalo paro ni migawo ni nomaki gi Kipchumba Murkomen. Migawo mochung' weche mag tudruok kata information omi Margaret Nyambura. Mano kaeto Attorney General oyier Rebecca Miano. Ing'eni Attorney General kanyo ne en mar Muturi, Justin Muturi. Kar kamano sani koro owalo nyinga Mieno mondo Miano, Rebecca Miano mondo bi obedi kaka Attorney General ma pacho ka. Gie thuolo no bende jatend migawo lero ni kochopo juma manyien pod en yo omedo yiero jotend migepe mamoko ma bende obro miyo thuolo mar tiyo buch jotend migepe mage. Ka kuom mano nyaka Ramogi akwayi ni mondo ibeda kicha kendo koromo sa achiel wabro miyi weche gi adimba mana kanyalo kale mapiyo piyo kendo. Migawo mochung' weche mag arita Ngire Kithure Kindiki, migawo mochung' weche mag thieth Debra Mulongo, migawo mochung' weche mag lope Alice Wahome, migawo mar somo Julius Migosi, migawo mar jolweny kata defense Aden Duale, migawo mochung' weche mag pur Andrew Karanja, migawo mar alwora Roslinda Tuya, migawo mar pi Eric Mureithi, migawo mar apaya Davis Chirchir, migawo mochung' weche mag tudruok Margaret Nyambura, kaeto Attorney General Rebecca Miano. Mago e moko kuom jogo ma jatend piny William Ruto oyiero kowacho ni biro chwalo nyingi e od bura mondo mi jo od bura opuodhgi. Kopuodhgi to gibiro kawo tich kaka jotend migepe. Nyaka Ramogi, mago e moko kuom gigo ma jatend migawo wacho kata jatend piny owacho kawuono, kendo wacho ni juma manyien obiro chiwo listi machielo modong' mar buch jotend migepe mage. Ne en mor marwa mar kelo ni weche manyien mag ka gi kacha kowuok e Ramogi TV. Akwayi ni mondo ichop ibed kodwa kendo koromo sa achiel ka wabiro kelo ni weche mamoko mag ang'ich welo, mano ka wang'o romo sa achiel, kendo weche manyien mag oimore koromo sa 3 mar otieno. Magi duto biro e sechegi eki ma bende oganda osebedo ka chiwo dwaro mopogore opogore. Par ni nyocha machiegni ni jatend piny William Ruto nyocha ne owuoyo buch jotend migepe kane owacho ni notudore gi kendo nowinjo dwaro mar jo Kenya, to moloyo rowere mane ng'anyo mane dwaro ni mondo we kata owuo oko buch jotend migepe. Jatend piny owinjo mano kendo nowuoyo oko buch jotend migepe ka koro sani ochako yiero jotend migepe mamoko. Ma kawang'iyo moko kuom jotend migepe mane ntiere modok e buch jotend migepe kata ka ok gidok e migepegi, wan koda Davis Chirchir, Roslinda Tuya, Aden Duale to gi Kithure Kindiki kod Alice Wahome bende. Mago e moko kuom jotend migepe ma odwoki e migepe mopogore opogore. Ka ok odwokgi, moko nitie modwoki e migepe magi kaka Aden Duale kaachiel gi Ngire Kithure Kindiki. Ka ok kamano to bende
Jatend piny omedo lero ni juma manyien obiro bedo kochiwo listi modong' mar buch jotend migepe, ka kuom mano Ramogi TV bende obet akicha ni sa asama magi otuch to wabiro keloni. Kapok iwinje ka to pok otimore, emomiyo wakelonigo achiel kachiel kowuok e State House. Iwinji kowuok e dho jatend piny owuon ka mana matin nono. Ang' wanyalo winjo kendo kaka nowacho motelo chande. Events of the past 1 month have caused tremendous anxiety, concern, and uncertainty. The crisis has presented us with a greater opportunity as a nation to craft a broad-based and inclusive citizen coalition for national transformation and progress, made up of all Kenyans from all walks of life. It cannot be denied that our nation has been in a crisis caused by multiple and complex factors. Neither can we turn away from recognizing that the opportunity before us is greater than the crisis. Together, we have a chance to take our country where we all want it to be and make our nation, the Kenya we want, a great nation. For this reason, I have consulted extensively on one, the need to enhance, broaden, and deepen the national economic turnaround plan set out in the bottom-up economic transformation agenda to incorporate a wider range of ideas, programs, and interventions that will facilitate job creation, robust debt management, enhanced transparency and accountability in the use of public resources, and enhance domestic resource mobilization and optimize public expenditure in a manner that gives all of us a chance to live within our means. Consequently, I have started the process of forming a new broad-based cabinet to assist in driving the urgently needed and irreversible transformation of our country. I nominate the following first batch of 11 individuals for consideration and approval by the National Assembly for appointment as Cabinet Secretaries and Attorney General. Ministry of Interior and National Administration, Professor Kithure Kindiki. Ministry of Health, Dr. Deborah Mulongo Baraza. Ministry of Lands, Public Works, Housing, and Urban Development, Alice Wahome. Ministry of Education, Julius Migosi Ogamba. Ministry of Defense, Aden Bare Duale. Ministry of Agriculture and Livestock Development, Dr. Andrew Muhia Karanja. Ministry of Environment, Climate Change and Forestry, Roslinda Soipan Tuya. Ministry of Water, Sanitation and Irrigation, Eric Muridhi Muga. Ministry of Roads and Transport, Davis Chircher. Ministry of Information, Communication and Digital Economy, Dr. Margaret Nyambura Ndumu. Attorney General, Rebecca Miano. I am continuing to undertake consultations across the political divide on the balance of cabinet that I will appoint shortly. The consultations are at an advanced stage, and internal processes in various sectors are underway to facilitate
my appointment of the balance of this cabinet. Additionally, I will be issuing next week a clear roadmap on the assignment that the new cabinet is going to have, with clear timelines and deliverables for us to harness the tremendous potential that exists in our nation and drive our country to greatness. Thank you very much, and God bless you. Mano elendo motelo manogol gi jatend piny William Ruto e State House ma Nairobi, kama oyiero moko kuom jotend migepe ma bende owacho ni biro tayo migepe ma pachoka. Mak mana ni owacho ni magi biro timore kapo ni osechwal nyingi od bura ma od bura opuodhogi mondo mi giti kaka jotend migepe. Abero gi hawi mar yudo jalony weche mag telo ka, Recho Molo, ma bende abro kwayo ni mondo wadhigo ane wuodhni machiegni. Recho, erokamano. Wawinjo kaka jatend piny oloso kendo wacho ni bang' tudruok kata consultation ochope nyinge 11 mokwongo, to wacho ni pod obro yiero jotend migepe mamoko. Kaluwore gi yiero mage, waneno ka nitie jotend migepe moduokie tich, kata kobedo ni moko to kodok e migepegi, kuom ranyisi Kithure Kindiki, Alice Wahome, Aden Duale, Soipan Tuya to gi Davis Chirichir. Ma nyiso ang'o? Nikech sama ne owuoyo buch jotend migepe, nitie gimomiyo nowuogi. Jogo moduokigi nyiso ni en gi geno kodgi, ne gitiyo maber, koso nyalo bedo nang'o manotimore? Erokamano. Waneno ka jatend piny owuoyo kendo omiyo wanyinge gi joma doher ni kendo ota migepe mopogre opogre, kendo wacho kanyo ni kata kochako gi ji 11 to pod en gi geno ni kochopo wik mabiro ni to kendo dhi medo joma moko kosepuodhogi, kosewuoyo gi joma oneno ni nyalo konye mondo mi line modwaro nolok government mare mondo ti maber ne jopiny otimre. To kaduoge wach miwacho, nitie jomwaneno koduoki. Waneno koduok Kindiki, waneno koduok Duale, waneno koduok Soipan manyocha tiyo environment, to kendo waneno koduok Chirchir, kata obedo ni Chirchir to golo ket kamachielo. Kendo waneno ka ochako golo Rebecca Miano Manyien ni East Africa, kendo ochako kete kanye kurene modhi bet kaka Attorney General nominee. Gima rais otemo timo king'iyo matut, iriembo ng'ate tich to kendo ichaki luonge after exactly I think 2 weeks now. Nyaka no luonggi to pok inyisowa gima karo miyo ni iriembogi. Monde kichaki timni nade, chaki duogi kelgi. Magi achiel kuom gik momiyo jopiny ochaywak. Ni king'iyo kakitayo piny, wang'iyo ni seche duto mindiko ng'ato, indike no tich makama to time within this timeline, to nitie deliverables kako wacho no mateni nitiere outcome idwaro ka in Ministry of Defense kaka Honorable Duale. To nitie kaka wang'iyo ni osewuotho kodwa, otayo ministry ni nade. To karamanyochi riembe ni, nekech bende onge ng'ama nochune ni nyako riembgi te. Ang'o momiyo ni riembogi? Mokwongo nonego nyiswa niya, na riembo jogi duto, especially maduokogi, na riembogi nekech ABCD was he under duress. Nekech koro chalo kagima ng'ama noriembo jopiny, noriembo joma ne tiyo ne maber, nekech noneno ni pressure mane Gen Zs ne miye ne ng'eny, kata pressure moyudo kuom jopiny ne ng'eny. Tiparo ka kwadok machien gima nomiyo president oriembo jogi. Ka nyocha ng'anyo wuok, nyocha nyise ni jogi ok ti ne oganda kako onego bed ni onego biti ne oganda. Chiedh nadi ni koro wik manyo gionge ni, koro gin joma ber. Nyo neno ka polling moro nyocho tim. Mita ka rais otiyo gi polling manyo miadwa Duale ni malo, Kindiki ni malo, neke jomoketo geto ne ni list kate, I think about 7. Yeah, chigni abirio. Yes. Ta moko poko duok ka. Nitie mapoko kel koni. Chiedh nadi ni koro jogi oduoki nekech, is it because not yo geti for polling?
Koso ang'o momiyo oduokogi? Ang'o momiyo dhi present gi before parliament ni magi are my nominees even though ni nyoro natimra nade aluokogi. Aneno ka ji 4 moket ka masani gi. Ginyalo bedo gi adorning task seche motergi e bunge kacha. Mondo ginyiswa niya ang'o momiyo karanye rais oriembi nikech gimomiyo noriembi cha. Ko king'eye tichaki duogo kamo duokie kaka dwale. To matieno dhi riembi nikech okidhi tiyo maber because first oking'e gimomiyo nyoriembi. Ya nikech ka watemo ng'iyo to wayudo ni achiel kuom gik moko mane jopiny yuago en wach mar golo jolweny mondo bi okony obila. Tinyalo yudo ni Aden Duale ka en jatend migawo mar lweny en mano chako wachni ni mondo gol jolweny mondo bi okony obila. Kidogi ng'iyo kata Kithure Kindiki to wachak waneno ni e bwo migawo mare ema jopiny notho nonegi jopiny kobila ne tiyo marach gi teko mang'eny to ne ok okwedo obila. Ineno ka beni kochwal nying jogi e od bura magi nyalo bedo achiel kuom okenge ma jo od bura nyalo penjogi kata gimomiyo duokgi kata gima ne ok gitimo kinde ka momiyo noriembgi to koro duokgi. Seche mane jopiny wak especially kwa ng'iyo Honorable Kindiki gi Honorable Duale. To ne jopiny wak negi kendo wacho ni we have seen excesses with police. Ma police brutality nitie to kar mondo gi hochun jopiny ni ero waneno ni watimo gimarach koro wadok piny to waneno ka agoke mane ng'eny. Ni ok wabi yienu nuketho mwandu jopiny nikech udwaro ng'anyo. To king'iyo kata joma nowito ngimagi ni gin joma ne okodhi kwelo minyalo wacho no yude gi ngir ng'ato emomiyo ni go gi bunde. Omiyo ananeno ni seche moko bende iwacho ni inyalo tero ng'ato mondo wach ni an ateri to jopiny motimre nade odagi nikech ong'e maber ni Kindiki nyo jopiny okwer ni gimitimo ok en gima ber. Kata nyaka seche mwawuoyo kani nitie nyithindo mwawito ngimagi e yo mok ber to poko miwa kata report ni jatwelo fia olcha ng'ama nonege karanen ng'a. Nitie jowa molal mang'eny kata seche mwawuoyo kodini magi achiel ma kata kochope mbele ji to do penje to gima wang'eyo bende gi kaka governance structure marwa chal. Ni joma nosepuodh ka dipo kamane gi window mar rais tiyogo ni joma nosepuodh ka gin kendo duokgi e bunge mondo puodhgi kendo. Okay, to be wachak wang'iyo ne wach machielo ka iyudo ni nitiere jok mowe oko kaka jatend migawo mathieth mana motudore gi weche mwalose mag Duale to gi Kindiki. Jatend migawo mathieth nyuche ni matek ka weche mag shif weche mag gik mang'eny jopiny nego koko. En koro gole migawo mathieth oket Debra Mulongo. To kidogi ng'iyo korgi Duale to duokgi aduoka kata kobero ni jopiny ne nigi ywak. King'iyo kendo Attorney General mane nitiere Muturi chal ka gima ne kata mana chik mar omenda 2023 en owuon kaka Attorney General nowacho ni en noko advice ni gino ber. Koro iparo ni jatend piny bo tiyo gi thuolo cha mar riembo jogo manoneno ni ok odok kore nikech waneno kata mana wuod Muturi kinde moko ka ondhi kinde ma Gen Z ne ng'anyo. Koro iparo ni bende tiyo gi thuolo no mar punish jomoko manoparo ni ok jokore. Nyalo bet to kik wang'e siasa e gigi. Bende wanyalo penjre ni to at what point were you advising the president? Kiseneno ni gini ochopa kirkeke makoro dhi kethre koso ni chako nyise bende ubet ga kode minyise niya kumo warie ni chik wacho kama. Owacho nyocha last 2 weeks ago emanondiko ni asebedo ka advice jatelo jatend piny to kochikitene ne gik manyise. Omiyo wanyalo wacho ni ing'e ni mano gimi wacho to onge evidential waonge gi evidence ni ndiko ne gima kama manyalo nyisowa ni kwere adiera ni chik rach. Koso kochopo kacha kaka nwane ni chieng' manoluongi e od bura emikwer ni oyo concerning it was concerning the affordable houses ute ma bech gine piny ni emane wanene koyangre mokwero rais ni oyo gini to kane ka wan gi pend chik matime nade masire. To nitiere gik mwaseneno bende kata 2023 financial bill onge chieng' manowuok oko mwacho niya an akwero rais ni kata ma be dhi timo ang'o dhi miyo jowa hinyre. Ok nwawuok pano be ok owacho atol sani kane owuoye finance bill. Omiyo kane ka oebende otiyo kodwa
yo maler kaka wawacho niya, you should come out very transparent kaka jatelo mondi guide ni gima kamarach kane kochope kama koro miyo kata rais ne ngilo oko jogi duto. Gigi nyochakre Finance Bill 2023, not Finance Bill 2024. Finance Bill 2024 en mani koro dhano no all. Punda ema no all. Mwacho ni oya setting o mizigo ni moromo. Koro mi meda ni to okanyal tingo. To king'iyo Nakumicha, seche gi to kanyal bet gi adiera kuom Debra Barasa nekech okang'iyo background ne maler. Okwan gi lony Gimosomo onyalo bet ni en daktari mar somo kata daktari bosomo thieth. To ineno ka jowane yuak ahinya, especially the health sector. Ni umiyo wa jomo ka understand kata gik mwatimo nade, gik mwatimo. Koro wan gi geno ni kapo ni parliament opuodho nyadendi ni, mabende amor gi rais ni kuom ji 14 gi, anene ko gwelo nyidendi 4. Matine ni wachako neno bende maybe change. Ni koro odwaro loko yore mar kaka o govern piny. Ni yes, the rule of law wacho kama, chik dwaro ni ka yiero joma tayo migepni mopogre to I ensure ni I factor in gender. Matine ni ka mine ng'eny to at least a third are men. To ka chuo ng'eny to at least a third are ladies. Omiyo en gima ber na hinya nikech aneno ka yuak ne nitie ahinya kuom kaka ni tayo migao mar thieth. Nyocha waneno ka jinindo e but ofisa jatelo mar thieth Nakumicha, to bende ok waneno ko wuok oko motegno kodwa support en ng'ama ne lina ahinya ka government. But aparo ni rais ema ne nigi luoro bende chunye ni mita kabo duoke tasane mawiya kuot kagima koro ayanyo jopiny. To bende wang'iya ne kata kobero ni telo konego beni warwake siasa. Jotelo gi gin jo siasa. To machiegni ni wasebedo ka wawinjo ka gima riwruok moro dwa bedo, winjruok moro dwa bedo e kind jo siasa, gik machalo kamago. Oganda mathoth ne paro ni kweth jok moko mane dhi yier kaka moko gin jo moko mawuok e kweth mag Azimio, to ok waneno ahinya mak mana ni ok wanyal ng'eyo joma welogi ni gin e duond buche mage. Iparo ni nitiere kaka samoro jatend piny pod opando wach to kwan ma jotend migepe modong' mowacho no bro lando. Dipo konywako serikal duto nikech ji ne wacho ni mondo onywanda kabinde duto te. Gima nyocha waneno gi cabinet manyocha rais o disband. Waneno ka the cabinet, there were 22 I think, tiyudo ka okawgi mainly a tribe ariyo kende ma Kenya. Omiyo achiel kuom gik mane omiyo ji ng'anyo kata ma Azimio kwa wuoye wach Azimio, to wacho ni onge kaka piny Kenya motel negi kabinde almost 54, itelo negi kabinde ariyo kende. Ni kanitiyo lemo mora mipogo, to jogi kao 3/4 of it, a quarter magimiyo jomodong'. Kachalo kagima onge jomolony e kabinde mopogre gi. Mane achiel kuom wach mane Azimio gini dwaro. To ki ichiko iti maber kaka jatendwa Migosi Raila Amolo Odinga ne wuoyo. To wacho ni koro okadwa dialogue moro nwa wuoyo ni inyalo konyo wagang'o. Wanyalo bet piny kaka jopiny mondo wane ni to Kenya wani ere kaka wanyalo tae maber. Nikech king'iyo kinli kata ji 11 gi. If you are not very keen, tinyalo weni nekech ondik migosi onyik nyinge moko madwa pogre matin, koro un ji mang'eny. Kuom ji 11 gi, ng'at achiel e jaluo. Kuom ji 11 gi, ji adi ma Central mwaneno. Already ging'eny. Pod ging'eny. Gin, I think there are about 4. Wan gi Karanja. Nyambura. Mureithi. Wan gi Miano. Miano, yes. Alice Wahome. Koro neno ka pod ging'eny. Koro mage achiel kuom gik mahinyo wa kaka oganda. Ni wang'iyo ni seche ma wasekawo telo, to waduoko lwetwa nade ne joma nomiyo wayudo telo. We were will ni Kenya is bigger than us, is bigger than our political parties. Mondo waneni to ere kaka ng'ama wuok Kisii ma is an educationist nyalo konyowa. King'iyo ka nyalo nyisi for free ni ang'e ni jaluo wa kendo wamor ni Julius Oluongi.
To Julius kendo ibo winjo ka jopuonj wacho ni Julius is not an educationist. Julius is an advocate, en wakili. Ang'o mane mono kochuno niya ni nyaki kawa jaluo, nitie wuot luo, nitie nyiluo mosomo in that area, titimango imi area lemo mar somo. To kyo chuni ni nyaki riwad Julius. Ang'o ma mono Julius betango attorney general. Okay. Nikech owinjo chik. Koro king'iye kendi nyalo wacho ni nitie bende kaka wanyalo reorganize mane jopiny ywak ne niya we kawa ng'ata tiketo e migao mora nikech idwaro reward. Wan wadwaro service delivery. To onge kaka ibo deliver service in an area mo ki understand. Ineno. Omiyo rais pod nigi daunting task kata jomo dhi medo yierogi. Nikech jopiny bo duogo to ng'iyo niya karanja an mumi agriculture ni. Mama ni osoma ng'o. Julius wawuoye, Davis Chirchir ikete, ang'eni Julius Davis Chirchir okodhi doke bunge. Alice Wahome okdhi doke bunge. Kindiki okdhi doke bunge. Duale okdhi doke bunge. Koro kuom ji 11 gi, jomar going for vetting, Alice Miano be okdhi doke bunge. Koro ji 5. Chini ji 5 kende. Ji 5 kende, ema wan kaka jopiny, wachale ni kendo wan gi teko mar either wacho ni gidhi mbele kata kikiyergi. To motelo ne ma kapok ne jatend piny oloso, jatend duond Wiper no oloso Kalonzo Musyoka kendo no wacho ni gima gidwaro en ok gidwar twak gi sirikal. Gima gidwaro en ni mondo sirikal ochop gik ma Gen Z dwaro to kaber to mondo los sirikal ya mpito. Kae to ji odhi otim yiero. Kalonzo Musyoka no wacho ni ong'eyo ni moko kuom jo Azimio oikore madonje sirikal. To wacho ni ng'ata mowuok kate Wiper kodonje sirikal en onge kanyo odhi kaka en ma ok ja Wiper. Ineno nade wach ma koro liekore ni moko kuom jo Azimio dwa donje sirikal to moko bende dwa dong' e Azimio biro kelo lokruok mane ne Kenya? Kata ber mane? Kawa opposition marwa maketo sirikal tesre ni seche duto waneno yo ma wanyalo donjo ge sirikal to wane mwahinyo gandawa nikech koro sirikal nyalo tima tich kaka ne motimo nade to onge ng'ama pinge nikech jomo onego pinge ka emosetimne nade oserwako kamotiye king'iyo nyocha wawacho ni oyo ero wanu wacho ni ara koro ta oganda kakidwaro to wawacho ni kara jo kanisa nyalo bet toch marwa mang'iyo ni bengi nyalo wuok magikwere sirikal ni idhi maraj tiyudo ka rais gima nokwongo timo ni okawo jo kanisa madongo osoyo fuke kosetieko mano odhi weekend opposition ineno mondo oyud autonomy authority mondo ota oganda kaka nodwaro emano muoch kuomeni koro kendo kwa dwaro ni wating richo mar sirikand Ruto kaka nywa tingo richo mar sirikand Uhuru to nyaka jowajo tendwa bende ywage ni oyo ang'eni baba kaka migosi marwa kendo kaka jatendwa nyo wacho ni doher mondo wabedi mondo wawinjre kaka jopiny a dialogue manowuoye but I'm even happier now ni osewuok e dialogue kendo koro wacho a convention ni resolution mwayudo kachaka can you implement them the way they are kwa agree ni jopiny wacho niya wapuodho Duale koro dwara ni ema mondo bede a defense then it is okay ineno okonyiso ni mano jo Azimio bende wa propose nyinggi to en kaka ng'ano molonye weche telo to dakwa jowa ni mondo horuok obedie nikech wadhi tingo mizigo kendo ok marwa kaka nyocha watingo 2017 to 2022 kiwacho ni oyo richo duto mag sirikandni shida duto manye waneno nikech baba ni mosri gi Uhuru omiyo en kwayo marwa kaka jotelo bende ni seche ma kata wa have dialogue in that nature to one cognizant ni jopiny to neno wabende nadi emiwinjo ka koro moluor Kalonzo Musyoka wacho ni oyo kidhi kacha tidhi kendi ni dwaro mari kiki wach ni dhi kacha nikech ni chama emora nikech ging'eyo ni sani jopiny oseyuak ahinya nikech kakitayo ganda wasani ko ginyal neno lokruok nikech nitiere gik moko ma nyaka wane lokruok eka nitie buy in kakineno kakitayo ganda koponi rais mean well ano kaneni kata ni nyiso wandiyo ni abo miyou by this period
ne onge haraka hinya di rita yud jogi 20 kata the number midwaro asiduogi tinyiswa niya magi e joga mango. Otherwise gima na gombo winjo seche mane rais wuoyo en ni ere kaka gik mabe Kalonzo wacho go eko gik mane Gen Zs wacho ni job creation mocho ni we are going to see how we can enhance agriculture. Agombo winjo ni idwa time nango. How are you going to enhance agricultural sector? How are you going to enhance manufactural sector? Mage gik mane agombo winjo kuom rais kawuono, ok ni aseyudo joma nyalo taya 17 sectors within our, or ministries within our economy. Gima Kalonzo gini temo wacho eni focus warwa kik wa shift from issues magwa masani ni koro waneno kaka idwa tango idwa ta migepe mopogore. Omiyo I support in totality ni jowa madwaro donje sirikal donjo at a personal level, maybe on merit. Nikech mano be nyalo bet ni njazi miyo tigoli kaka wuono to wacho ni ing'e nango Milton wadhiyo adwani ibede communication officer mar State House oluongi on merit. Okapar ka en richo kibi yudo tich nikech inyalo tiyo tijno. Okay, wadoga ne wach machielo ka iyudo ni ji kodak e ot to dichuo kata gi nyithinde ochwanyore to wuono to wacho ne nyithindo nadwa ni mondo ubi mondo walosi to nyithindo wacho ni baba wan ok wabi loso kodi wan gimwa wacho ni mwadwa ne tim gima koro Gen Z wacho ni ok gidwa loso gi sirikal makata jo siasa moko mag Azimio beto seungo gi lwedo ni loso onge un timuru gik ma nyithindo gi owacho. Be nitie kama wachomo iparo ni kata jatend piny kata sirikal gi nitie pek moro ma wachno miyogi kech adier ka ji ochwanyre oto kunya loso samoro bedo gi pek to koro kochopo kor siasa kama gitelo jatend piny owacho ne riwruoge mopogore opogore ni walosuru to the main characters gi dho drama koro wacho ni wan to kwalosi wan gi mwasewacho ne mwadwaro be wabu yudo solution. Solution to nyaka wayude nikech problem nitie. Ka problem nitie, solution must be found. To gima daher wacho enia. King'iyo gik mane omiyo nyithindo gi ng'anyo. Ben gin gik mochuno ni nyaka wabede mesa adiera kodi monde kitemgi. Giywak ni sani nyegi wacho ni ginyalo gombo ni rais ohang odiochieng' ma giywago godo jogi mano timre nade manotho. Okapar ka we need a dialogue. Mondo rais owach ni atur agomos kiny waywago nyithindo mano negi. Okapar ka we need dialogue mondo wachre rais ni bende jo DCI gi IPOA be police bende ginyale mako joma nwanene pichni ka nego nyithindo ka. Okapar ka we need dialogue for such. Okapar ka we need dialogue mondo allocation owuoge Ministry of Finance mondo jo SS teachers ochul nikech mago iluongo ni gik ma decided within the ministry. Kata wawuok kodi kama rom nadi to lure gi budget mose yangi madhi wacho ni wang' ni to wanyalo mana ndiko jopuonj 20,000 or 200,000 or 1,000 marom kama mago gik ma ochuno ni nyaka ji bed piny. To nitiere gik moko machuno ni nyaka koro ji woga ji duto kaka nywa neno ni there is delay e wach mar IBC. Nitiere constituencies makata up to date nyaka ne mbunge gi tho onge gin gionge gi representation. Koro ginto gibedo treated nango. Ineno mago ka seche ma kata rais delay mano to koro we can call for those kind of multi-sectoral approach in terms of dialogue. Tok wanyal bed ni wan seche duto ka wan gi shida matin e ot kata gi minot to ni wago bura ok wanyago bura ne gik moko nitie ke bedroom nitie ka chiemo no wangitie ka tike jikon ti wacho ni oyo kawuono watedo maber nikech jibo neno pogruok okonyiso kata ni nyaka itim address like this motimo kawuono ni monde kwa ng'e adiera makende ni joma no nego nyithindo maki okonego be no tim address monde kwa ng'e ni JSS teachers ondiki or the health sector doctors manye medics manye duoge e ndara ka kendo ni koro kendo tim gina dio chungi. I don't think if we need kata mana kaka nyoro nye jo IPOA wacho ni migao mar obila
otamore tiyo kodgi kanyakla mondo mi omako obila mane ochielo jong'anyo gi lisasi. Mago eko ema moko kuom miwacho ni inyalo losa kucho ka polis cooperate gi IPOA mondo mi IPOA yud kaka inyalo maki. Mangeche ni pod nitiere gik ma bende ipando ma jopiny pod nyalo gone koko. To kaluwore gi koro yiero moseyier sani ni way forward, because ka watemo ng'iyo mana kaka ne wawacho, jomoko nitie mane ok dwar. Ang'e ni weche biro bedo matek e bunge, kendo mondo mi puodh jogi biro bedo matek. Ma biro chuno nochako yiero jomoko kendo. Kapo ni wach ni list ni joma ne nitie gi te, wach kuom ranyisi ni bunge odagi gi, biro chuno nochako yiero jomoko kendo mondo ter nyingi e bunge. Unfortunately, mana kaka iwacho ni nikech nitie list modong' cha kare nonego kel gi dichiel. Koro ngeche ni pod obiro yiero diriyo kapo ni ma okethore. Ing'e ni rais eno propose to bunge kendo unfortunately bunge kendo does not have the total right mowacho ni kik indik ng'ane. Eno nyisi niya, ma e report marwa, wapuodho kata ok wapuodho nikech achiel ariyo adek. King'iyo kaka jogi manyo golgi noyier, tibo yudo ni report out of the 22, I think ji adek or ang'wen kende mane gipuodho. To dong jogi tene rais ondiko. Yes, nikech bunge kendo onge gi powers mondo kwere ni ok inyal ndikogi kata kok wapuodhogi. Ineno? Mangeche ni kata ka bunge odagi to onyalo dhi ahead. Obo dhi ahead kodwaro ochako ndiki. Koro kendo wayudo another kio mutata madhi e court. Ni recho kata ng'ama kama to kik timang'o, kik ndiki. To kapo ni bunge odagi, to mana kaka iwacho ni ng'ato kaka activist moro nyalo dhi e court, to wacho ni yawa, gini kata bunge nowacho ni ok ber. Kanyo to koro itimo nang' ka court owacho ni court oside gi bunge, ni bunge nowacho ni ne ok opuodho ng'ani, to in kaka jatend piny iyiere. Kanyo titimo nang'o? Owuok, nikech waseneno chike mag doho kikadha, moko igolo orders mag court to gitiya tiya. Waseneno mano kendo achiel kuom gimomiyo ji ne ng'anyo en ni rais does not uphold the rule of law. Waneno ka seche duto ka court ong'ado gimoro ten overlook. Koro wang'i nikech nowacho nasewinjo, owacho gi dhoge nasewinjo ywaku kendo adwa tiyo kaka udwaro na timang'o, kaka udwaro na ti. Kendo wacho na achiel kata kawuono kigo clip neno tibo winjo ko wacho ni achiel kuom gik motimo en ni he'll uphold the rule of law. Matine ni ka migawo moro mar judiciary owacho ni ng'ama kamae ok nyal telo ne migawo makama, to yie I'm expecting no yie ni ng'ama ni kelonwa ni whatever example we would use, ng'ama ni miyo wani okotimre nade okoromo gi kae nikech chapter 6 mane gima nyalo golo ng'ato ni chapter 6 of the constitution okotimang'o okoluwo okochimre gotir nikech wang'eyo ni powers to me according to article 152 monyalo yiero ng'ata into his cabinet, but in the event ni ng'ani okopuodhi, waneno ni chapter 6 of constitution to miene tibo yudo kotimre nade okonyali yiene mondo ondik ng'ama kamano. To jogo ma bende owe oko okacho nowegi nikech pod obro yiero. Ka kuom ranyisi owegi, nitiere ministers moko mane gin vocal ahinya. Wang'iyo ng'ato kaka Kipchumba Murkomen, wang'iyo Moses Kuria. Kapo nowegi chuth, iparo ni ginyalo bedo gi paro moro mar golo chilo moko ma sirikal nopando koso? Mago nyalo bet nitie jomoko ma aparo kane Kuria ne bedo vetted. To ipenje ni to bende iboling. Koso pod ibo wuoya kaka Kuria mane wang'eyo. To wacho ni kineno kata kaka ruakra, sudale, matini tindalo, an ng'amolokre. After few months, he defaulted to the original Kuria. Mako neno ka gimoro ok more kaka dhano to owacho. Mabe waneno kobal momiyo loke kate ministry mane ntiere. Omiyo mago ok wanyal geng'o. To bende ok nyal mono rais duoke tich. Ineno? Kalure gi uhusiano mane en godo
gi jogi. How much did they contribute to his presidency? Ineno. Nikech kamane kaka siasa marwa ntie. Inyalo yudo nok giduok kate line ministries, kaka head of any line ministry, tikawe titere kama chielo, mabende is equally as powerful. Ineno. Koro ng'ate mabedo recalled, teni kete kacha. Okay. To kaluwore gi ywaruok masani nitie Azimio, en gima open, nitie ywaruok moro matin, winjruok moro ok ber. Iparo ni ma nyalo miyo president thuolo maber mar penyo kendo kata ka en 2027 ni jogi ok owinjore mapiyo. Naneno ka MCAs ma Ukambani nyiso jo Azimio ni beduru piny mondo ulosi, kik uvunj uhusiano ni. Kapo ni jogo funjika ma jomoko dhi koni party ni owuok. Kech nitie parties moko mancho wach. Nenjo ka Governor Mutula Kilonzo Junior wacho ni kapo ni ODM ohero ni donje sirikal, gin ok gidonji, giwuok. Koro, kapo ni gima kama otimore, ineno kama nyalo miyo jatend piny thuolo, kata kobedo ni piny go koko ni ok wadware. Nyalo miye thuolo mayot madok e telo. Wang'eyo ndalo duto teko ma migosi Raila Amolo Odinga nigo e piny ka. Chiedni en go kata mang'eny molo rais, kata joma luwe aluwa. Omiyo seche ma Azimio makre, to en ber migosi Kalonzo Musyoka. Ni ka chiedni baba didhi kata AU, to nyalo inherit. Ineno. Omiyo dibed gombo margi ni wawuoyo achiel. Kendo kawuono kichiko iti kata kuwuoyo to wacho ni ya. An awuoyo kaka wan jo Wiper. This other part of Azimio. Nikech Wamalwa Junior ne kanyo. I think yoni bende ne nitiere. Matine ni nitie faction mar Azimio, maneno ni dialogue ok ber at this point. To baba wacho ni dialogue is the way. But at least kawuono to aneno pogruok ka giwacho ni we agree on one thing. Ni koro waluongo convention. Waluongo convention, maka wayie ni convention waluongo ni. Convention en ni idhi tichiko iti. Inbe kori puonji. Mondo ubede achiel. Ni koro which way for us? Ngama is an independent person, ema biro nyiso, ukose chiko iro nyiso ni mae kaka onego be. These are now the resolution. Use woyo, this is the way forward. Koro en gima ditimre gima rachie mogik, ni seche mwa Azimio chiegni gi telo, ema gitimre nadi, ema gipogre. To gipogre on principle. Ni ananeno ni sirikand ni do ongisowa kaka gidwaro gi address public debt. Sirikani do nyisowa kaka gidwa reduce unnecessary expenditure and the excesses. Sirikani do nyisowa ni how do they intend to govern us in a good way. To ng'ato wacho ni oyo ok wabed piny wawuo mondi, to ng'ama chielo wacho ni anadwa chiko ita kaka odwa timo mondi eka wuo kode. Which is a good basis also. They all have their pros and cons. Ni ng'ato wacho ni kawaketo nuwa dialogue to kwedhi betie. Mana dira makende. Nyaka ne baba wachni ni dialogue. Kendo waneno ka nyaka ne baba chope KICC. Waneno ka kata maandamano be ok ng'eny ahinya kaka nyocho ng'eny. Mana dira makende. Odok piny. To podo wacho ni amba chiko ita ne jopiny. Mondo ang'e ni anta dwaro address gi nang'o. Kalonzo no wacho kata kene KICC na thandra na kata monda bika parra ahinya. Is it the right thing to do? But bedo gini ne gine KICC cha was a good show. Nikech gine mane gichako kata nadko report. Kwa yuak ni jopiny hinyre. Dhano chandre. Dhano ok nyal nyiewo chiemo kata mana mogo man me ok nen shida chon. Sani en shida. Omiyo dibed gima ber ka Azimio omedo makre mana kata Kalonzo Junior wacho no. Mondo gibed gi teko. O ginyal wuotho kendgi kata gin kaka jo Wiper ma gi win presidency. Mano tadira makende. To mana ka gimakre gi other like-minded people. Omiyo de wachako gi odwa mar Azimio ni komondi. Kwa bet wawacho ni kwa wuoyo kacha to wuoyo as a common front. Ineno. Ng'ato ka ng'ato nigi pache yes, but nitie kuonde mwatimre nade mwarade kaka joot. Omiyo mane madawach negi. Okay, to maybe okwang'iyo wach mar baba mar wacho ni dialogue eyo. Nitiere joma wacho ka ni samoro baba wacho kamano mondo mi jatend piny omiye sir kom mar AU. Nikech ng'eni ka koro Kenya ok osiro baba to ok onyal dhi laro kom cha. Iparo ni baba o soften stands mare mondo osir
jatend piny e yo moro mondo mi osire kocha koso mano principle mar. Ing'eni baba ok nyal die yuka kokosire gi Kenya. Mokwongo mano nyaka wang'e. Mano nyaka wang'e. Matina ni nikech en bende is not a national figure. Baba is beyond Kenya. Omiyo nyaka wang'i baba e king'o mopogre gi kaka wang'iyo other national leaders. Matin achiel, en bende doher mar telo ne Africa Union as a chair. Nikech mano king'iyo to en kata seche mogimo kata ohingo. Yes. But en gima ber kodhi kacha kosiregi, kosepuodhe to isiregi country mare ni at least you are assured. Seche midhi lweny ti make sure ni at least kata kigoya ta ng'e ni ng'ata motegno cha bende ng'ate motegno ni en gi one vote ma he can count on. To this one vote en marang'o mar Kenya. Koro at least achako kan sure ni an gi vote achiel e basket da. Taso rais marwa ni bende onego bed ni wuoyo ne gi jomoko ma bende waseneno ka giwuok ayanga ni wadwaro support mondo otim kamano. To king'i again politically mi penja cha bende rais wacho niya ing'e ni gek magoya ten mana jagone to ka yiene ni mondo bed ka tabro hinyora abo hinyra molo afadhali odhi oko mondo aba bede gi yo mayot makata no wuono sewacho ni ka ok Raila tanonge akata ninda chiyo to kinyal mana rais nikech ong'eyo kaka inyalo los sirikal. Kaki donje oseng'eyo nikech mae ng'ama nochako donjo e sirikal ndalo Moi 1994 97 I think up to now en osebet e sirikal. Omiyo achiel ni en gima dhi konye kaka rais mondo duog 2027 oneno ni ka baba onge to en yo mayot muhanya mayot. To wan be waneno kaka ni baba bende seche moko kaka dhano baba is bigger than Kenya. Wanyalo gombone ni wambe wabede gi ng'atwa mani malo zaidi kako ganda. Kikwane na baba ni baba do bet rais mar Kenya. To nitie kuma chopo makoro he's the chair of all these people koro kendo. Koro wabe onyaka wanene broadly ni bed gi maber ka baba oyudo space no. But we are also cognizant of the fact ni kacha in competition. Kacha in PM. Matini ni baba nyalo dhi to chieng' seche moko ok nochopi mano badiera manitie mana diera to koro nyaka ng'e niya seche kokachopo kaka ja siasa to kik ayany chien ka be mondo nyaka arin fence manyalo podhe kaponi gik moko kodhi maber. Erokamano ahinya kuom kawo thuolo mari mondo ibi mondo watwagi e wachni kaluwore gi jogo ma jatend piny oyiero kawuono mondo chwal nyingi od bura mondo puodhgi kata mondo owit nyingi oko kaka jotend migepe manyien. Ramogi ne wan gi Recho Omolo ma en jalony weche mag telo mane watwag godo e chenro ni. Ka kamano mane mabro kelo wa e giko mar twak masani tudri kodwa saa 1 gi saa 3 ka wabro kelo ni mathoth e weche manyien mag ang'ich welo kod oimore. Nyinga Milton Ochieng Awuoro, riti masani. Kwa kiwango cha 1.2% ulipe ndani ya siku moja, siku 7, siku 14, siku 30 au mkopo wa muda mrefu hadi mwaka mmoja. Bonyeza *522# au tumia KCB app leo. KCB, for people, for better. Sheria na masharti kutumika. Ma an abongo jaka bwana kaka ung'eyo mondo mi yud thuma mar Promise of Love kaka sikiza ti video *860*416# Ramogi TV e od jothum duto.